Jatend mar Wiper Party Kalonzo Musyoka okoni Kenya ni mateke weche mag uchumi kod rochruok mar demokrasia masani dhi nyime pachoka. Kalonzo okoni Kenya ni kama teke weche mag uchumi kendo okomor kod kaka demokrasia mar piny idunye lo. Kalonzo ne loso e kinde mar ik mar Nergi Mburu David e gwenge ma Mwingi e kaunti ma Kitui. Jatelo no nyiso duol makero gi mibadhi e pachoka EACC mondo thegre kod weche mag siasa ni maritiyo kodgi mar teko jogo eko mag kwedo piny owacho. Kalonzo omedo ni chenro mar walo commissioners mag IEBC ne otim e mudho kendo jo Kenya onge gi yie gi duol manyien midhi rwaki sani. Injustice. Tunalipa ushuru. Angaliani East. Ukombozi wa Kenya hii, I'm now saying prophetically, as I bury my uncle, utatoka Eastern Gate. Utatoka Eastern Gate. And I agree with you, Governor Wavenya, what you have said today. It is no longer a secret that William Ruto atapambana na Kalonzo Musyoka kwa ballot and he will go home. Ataenda nyumbani. It's not a secret. How can it be a secret? Ikiwa mwaka moja baada ya vijana kuuawa kiholela, the Gen Zs ambao magavana mnasema wachukue IDs. First of all, it is their right kupatiwa hizo IDs. It is their right to come and vote out William Ruto.